Domodian, Chenro no moting'o pidho yiende kanyakla kod timo ler e boma no. Millicent Adhiambo ni e boma ma Kisumu kendo watudre kode achiel kachiel. Millicent, kinyalo winja to nyiso ni to chenro ni nochakore sadi to welo mage ma oseyuoro. Erokamano ahinya James Opondo, achiel kachiel kwa wuok e kar yweyo ma Taifa Park mayudore e boma ma Kisumu kaendi, kuma chenro mar neno ni oket Kisumu mamajan dhi e nyime, ma bende nochakore nyiriri machien kanyo, ka bende wendo modhial ma oyuoro kaendi, ma bende ne wuotho go oganda e neno ni to ere kuonde midwa time ler, ere kuonde midwa pidhe yiende ma bende hao 3,000 gin mage. Gi thuolo ni endi abro tere achiel kachiel mondo mi wendo wa modhial ma en Mama Aida Odinga walos godo achiel kachiel, onyiswa ni to ochopo e kaunti ni kata boma ma Kisumu. Ang'o mokele to kotenore kod weche mag nywako lwedo e neno ni oket piny Kenya kata Kisumu mamajan. Gin gik mag mabendo nyalo jiwo jodak ma Kisumu mondo mi okete tim mondo gineni alwora ma Kisumu obet maber, makata kafuto mar yamo biro kata gino ma dhongere ndeno ni climate change kata effects of climate change to ok nyal miyo ji midhiero mopogore opogore kaka waseneno chien kanyo. Machiegni nyakwara Mogajwang, abro keti mana mapiyo pilar wani to kawuono ichopo kaendi kendo in kade gi nyithindo bende nitiere kaendi, gineno ni gin tije mage maginyalo timo, ang'o maginyalo timo e konyo rito alwora kotenore kod futo mar yamo bende kelonwa midhiero mopogore opogore. Inyalo mana leronwa matin gik kama endi? Erokamano ahinya kuom miya thuolo. Ago erokamano Ramogi TV kuom miya thuolo mar wuoyo kendo e wach matin mar alwora mar Kisumu. Odiochieng' ma kawuono abiro kar ka nikech noluonga kod county government ma Kisumu mondo abi mondo ane kendo wawuoye kendo wapim kaka wanyalo miyo Kisumu obed kamoro maler. Ing'eyo ni Kisumu en e city manyocha onwang'o medal kaka city maler moloyo cities duto manie Kenya ka, to kata manie East Africa, Rwanda kende, Kigali kende manene oinge, to modongi duto to oingo gi ler. To wadwa next time wan wabro bedo number 1, and en tich mayot mondo wabed number 1. Mokwongo nyakwa ket Nairobi, Kisumu obed kama ler. En kama ler nyiso no kwa wita kalatese, plastics, molo wuonto chupni mag pi mag plastic. Ok wita kamora mora, nyakwa make sure nwa ketogi kuonde monego ketigi. To the town bro losonu kuonde monego ketie gigo. Mar ariyo en wach mar pidho yien. Nenore ni pidho yien en gima duong', nikech kwa pidho yien to yien gi bro konyowa e yore mopogore opogore. Sani wachung' kar kani nikech chieng' ok gowa nikech wanie tie yien. To ka bed wan gi yien mang'eny to wanyalo geng'o chieng' gi wach mar yien. Mar ariyo, yien gi be wanyalo pidho gi moting'o olembe. Olembe go be miwa vitamins kwa chamo bende ber. Inyalo kata uso olembogo binwang' pesa. Mar adek, yien gi eki geng'o yamo matek ma kamoro nyalo muko utewa kata ketho gik mopogore opogore. Omiyo sani wabro timo kamano. Kar kani odiochieng' ma kawuono an gi nyako matin miluongo ni Shali. Shali nyocha onwang'o award kanene o represent Kenya e New York wach mar conservation mar nyithindo e Kenya in the world. Koro Shali nieri ose pidho, en owuon en 13 years old, to ose pidho yien maromo 1,000. Koro wan joma dongo, wan ose pidho adi? Ka nyathi ma 13 years emose pidho yien malomo 1,000, to dwa pidho 3,000 e ndalo mabiro machiegni ka. Koro ka nyathi matin nyalo timo kamano, wan nyalo timo maber moloyo. Omiyo ago erokamano ni jok ma otiege gi jok mosire mondo tim kamano ero. To wan bende bwana deputy governor, imiwa nafasi kendo yienwa kama kata ka biro kata ka okionge, to wanyalo dhi adhiya to wapidho yien kar kanyo mondo wamek Kisumu obed kama ler. Erokamano, Nyasaye ogwedhi.
Mana kamano nyakwara Mogajonga kisewinjo kowuok kuom wendo wa modhial Mama Ida Odinga mabende ochopo kaendi mar riwo lwedo kanyakla kod jodak ma Kisumu kaachiel kod jotelo mar kaunti ni neno ni Kisumu oket mamajan kaka yorno mar geng'o midhiero minyalo kel kod futo mar yamo mabende osekelo midhiero mopogore opogore. Chien ka waneno ka reye tho, nitiere oula ne ywero ji ka kod kacha, kech bende ng'eny kaluwore kod chieng' marieny nikech yiende ok opidh. Ka kamano mago weche mabende pod wago tach kaendi kwamedo kolonu kachiel gi e thuolo ni endi ang'ne wendo wa modhial dhi achiel kachiel kama winjo chake pidho yien kapok wuoth ochopo Kajulu. Nyasi ni endi ok rum kaendi, en nyasi madhi nyaka odiechieng' makiny wan gi gimoro miluongo ni ng'wech motis ni Kisumu City Run 2023 mabende en ok ng'wecha ma ji bro ringo kaka ji piem cha, to en ng'wech kiringo to nitie kumichung'e ka ipidho yien. Ka kamano taduoko ni e studio kionge penjo moro amora James Opondo mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesa wa mar keweche mar Ramogi TV. Opondo an komi. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Kendo ka uchopo Kajulu upidh na yien Tiyo Bwolo Primary School kanyo, an bende awinjie maber ne min piny